Nyakora moga jong podo omedo menyo ni mago mag yiero ka wadhi nyaka kaonti ma Homa Bay ang'ie ikruok moseketi kaka jopiny nene ikruok mabende giseketo kaluwore gi yiero maduong' ma higani. Wadwani wadhi nyaka kuom Ali Beach mondo mi watudre kode onyiso ni to e gwenge ma Homa Bay jotelo mag IBC wachango kata oseketo ikruok mare maneno ni oganda ma Homa Bay obiro thuolo mar goyo ombulu kendo bende giyudo duoko e seche mowinjore e yiero ma dhi timore tich ariyo mar juma manyien. Ali Beach wantiere kuomi koro gie sani mondo inyise nyikora moga jwang' ni to gin okenge mage ma IBC bade ma Homa Bay oseketo, to gin dwaro mage ma jopiny oseketo mbele kata oseketo nyime mar neno ni gin bende gitimo gima chike ma pacho ka dwaro mar yiero jotelo makare kendo giyudo duoko makare kotende gi yiero no. Ali Beach nyiswa kaka weche mag ikruok ne yiero dhi nyime Homa Bay. But yiero kamana yudi makare ka ungi leader studio maro ma Nairobi managa kiwacho no ikruok dhi nyime tung Kenya mangima kendo kaunti ma Homa Bay kodong chien kalore kod ikruok masani ko dhi nyime ka odong mana ndalo auchiel kende to piny Kenya dhi yiero mibago tarik 9 dwe niendi. Homa Bay kaunti kaendi bati wan kod jokwan jogo ombulu maromo 1551 kod 71 maduto buru wuok oko tarik tich ariyo juma manyien mar go ombulu ka giyiero jotelo mopogore kochakore kom mar MCA nyaka e kom mar governor. Bende tesende mag luto ombulu maduol mar IBC ne osechapo ayange oboke mag piny owacho e kaunti ma Homa Bay kandi wan kod tesende mag luto ombulu maromo 1228 e wards 40 mantiere kuonde chung'ute buche 8 mantie kaunti ma Homa Bay kandi bati. Okinyi ma kawuono ayudo thuolo mar twak gi apisa kata returning officer mar kaunti ma Homa Bay kandi Frederick Kapopa mar ng'iyo ni to gin okenge mage ma IBC oseketo maneno ni chenro mar yiero dhi makare kaunti ma Homa Bay kandi mano koni nyaka sani gigo eko mibiro tigo e luto ombulu tarik 9 osedonje kaunti ma Homa Bay kandi kendo noketgi e warehouse mar IBC mantiere e boma ma Homa Bay kandi kendo sani gichako chenro mar tero gige luto ombulu gieki kuonde chung'ute buche 8 ma Homa Bay kandi koko ni chenro makamano biro rumo ayanga giko dira nindi mondo ka chop wuok tich to biro yudo ka gige luto ombulu te osechopo kuonde chung'ute buche 8 kendo wuok tich gibiro chako chenro mar tero gige luto ombulu go eko e tesende mag luto ombulu mondo jopiny oyud thuolo ma yiero jotelo ma gidwaro tarik 9 ma tich ariyo juma manyien. Bende Homa Bay kandi bati ng'eyo ni wan kod chula mopogore ahinya to ka chungur bura ma Suba North ka chiel kod ka chungur bura ma Suba South ma bende nyaka keti okenge makare maneno ni kochopo chieng' yiero to gigo eko mag luto ombulu chopo e tesende mag luto ombulu sama owinjore maonge ng'ikruok moro amora e chula mantie Homa Bay kaunti kaendi. IBC kokalo kuom returning officer kaunti ma Homa Bay kaendi Frederick Kapopa okoni giseyiko yidhi kata speedboat ma gibiro tiyo godo e tero gige luto ombulu e chula machalo chula Remba, chula Ringiti, Takawiri kachiel kod chula mamoko mayudore ka chungur bura ma Suba South kachiel kod Suba North mondo ni chenro mar go ombulu bende obiro dhi makare chula go eko mana kaka kuonde mamoko e kaunti ma Homa Bay kandi. Bende okoni chenro matiego apisas go eko mabiro chung' ne yiero tich ariyo juma manyien bende sani gidhi go nyime kendo gidhi ka gitieko ka bende chenro mar neno ni ombulu biro goyo makare Homa Bay kandi gisetiyo kendo gijiwo jopiny mondo bi wuok ka rombgi mar go ombulu ka giyiero jotelo ma gidwaro. Bende bati en ni chenro mar yiero garita kwe bende nyaka dhi e yo mowinjore maneno ni kogik chieng' mibiro go kura to jopiny obedo kod arita makare ma ok nyal ng'uko chenro mar go ombulu kata tamo gigo eko mag go ombulu chopo e tesende mag ombulu mopogore Homa Bay kandi. Ne aloso gi county commissioner ma Homa Bay ka ma bende en jakom mar arita kwe kaunti ma Homa Bay mano Moses Lilan e yor simu nikech en Nairobi e yore mag burche mag dhigo nyime neno ni yore mag yiero dhi makare. Ne okoni kuom tesende mag luto ombulu maromo 1228 mantie Homa Bay kaunti kaendi tesende mag luto ombulu gibiro kete apisas mag obila 2 kuom tesende mag luto ombulu mantie kaunti ma Homa Bay kandi. Bende okoni oko ma kuonde go eko mibiro go e ombulu bende gibiro neno ni arita kwe bedo makare maonge ng'ama nyalo chocho yore mag arita kwe e tesende te mag luto ombulu ma Homa Bay kandi.
okon gin kod obila moromo ma gibiro tiyogo kamoting'o obila mag jela kaachiel kod obila mamoko magineno ni chenro mag yiero dhi makare bati. Nyaka sani endi onge incident kata onge tungni moro amora mosewuok e kaunti ma Homa Bay kandi. Waneno ka chenro mag manyo ombulu bende dhi makare kendo kwe osebedo ka waneno e kaunti ma Homa Bay kandi, kendo geno nitie ni kochopo tarik 9 mano tich ariyo juma manyien to duol mar IBC biro bedo kod thuolo mar bago yiero mane oyanga kendo mani thuolo maonge tulo kata koko moro amora kaka osesingne jodak ma Homa Bay ka kod telo mar arita kwe kaachiel kod apisas go eko mar arita kwe masani koro neno ni Homa Bay kaunti biro bedo makare chenro mag yiero bati. Kora Mogajwang mano kanyo Ali Abich koya kaunti ma Homa Bay bat neno ka Abich otwere yo makare kendo mano nyisi ni kata mana chenro mar miyowa report bendo sekete yo makare. Iwacho ni otwere e studio ka to twere nyaka kor gwenge nyakwa Ramogi. Mane momiyo wanyisi ni wan Ramogi TV waikore mar koloni konde duto mag piny Kenya gigo matimore kotenre gi weche mag ikruok ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 mano juma manyien. Kwa dhimbe nyakwa Ramogi